Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Mosa inyalo neno mar Color TV kaluwore koda chochni mabende obedo kanyo endo. Bang' ne bedo kodi e kidenyo nogo manindo mar ng'iendo weche magik weche manyien ma saa 3 na singo ni kochakore saa 1 ni wabedo kaende koda Migosi Royo Dawo mabende geto lemo nendo mar MCA e wuodo nogo ma Nyalenda B e kaunti nindi ma Kisumu kodwaro ng'iyane ne to gin mise kata manifesto mage mabendo ikone oganda mowuok e wuoda ma Nyalenda e kanyendo yiero nendo motelo ne yiero ma higa manyien mar 2020 kod abiro. Bende wadwaro gwelo matin weche giko mag siasa mabende omokwako piny Kenya kaendi ka arwaki mar mondo mi watare kochakore gi kinde ninde nyaka chop giko ka ote magi inyalo chwalo kokale namba marwa mar simu manendo 0782 kaito bende mbui marwa mar Facebook Color TV Live e Facebook kanyende chwalo ote magi kata kedhe kanyendo X manendo @Color TV yudo wakachiel bende koda YouTube Color TV Kenya. Otego duto mabende dhi chwalo kanyendo gen mago mabende wadhi somo ni achiel kachiel kanyakla bende koda penjo duto maribed godo kaende kuoma wadwaroi odawa yiena mar mondo mi arwake achiel kachiel kama tawo chendo ni kaka pile tich ang'wen ka tich ang'wen nyinga Joash Odhiambo Mitula machiegni ahinya Royo Dawa kuom yie mar mondo mi odiochieng' ndi makawuono wanyal twak kodi kaendi e chendo ni mar orindi mar siasa. Ngeni ma odiochieng' mari mokwongo pod wang'eyo ni pod wabiro medo dhi nyime e kanyo kibiro nyiso jopiny gigo eko mabende nitiere go gi chendo eko mag dongruok. Ka wachako ne ng'ama neni mokwongo ng'eni Royo Dawa en wuod kanye to mondo ifulia ne malong'o mondo ng'awe ong'iyane to in
Erokamano Mtula, idhi maber? Adhi maber. Erokamano ahinya. Ago erokamano maduong' kuom rwaka kawuono e dala mar Kala TV. Erokamano. Erokamano ne jowinjo mawinja kawuono. Nyinga te iluongo ni Roy Otieno Dao. Roy Otieno Dao ni en janyalenda mantie e Kisumu County. Kendo kibiro Kisumu County to Nyalenda e one of the estates kata wacho ni slums e Kisumu County ka manigi population maduong' ahinya makonyo e gero uchumi ma Kisumu County. Ni kanye ma ji mathoth matimo ohala Kisumu County yudo ka ageni tiere. Kochopo godhiambo to kanye ma ji dok jot. Koro wan kacha wate. Erokamano. Erokamano ahinya. Waneno ka sani in rawera mowuok madwaro kom mar MCA e ward Manyalenda e. Ka wachako gi kanyendo, ang'o mineno ni iwuogi kaka rawera mar mondo mibed MCA e ward Manyalenda e? Erokamano ahinya Mtula. Mokwongo ada penji ni uko kadi? Niko kadi. Erokamano. Uko kadi no koro emamiyo koro miya tek ahinya nikech telo moro amora ikawo gi kura. To wan kaka jopiny sani kane pok aduogo penjo ni akoma paro ne jopiny wach matimre sani e piny wate mar Kenya ka kendo e Kisumu County waka ni IEBC sani ogolo mass voter registration ma itimo e alworawa. Ka in nyalenda wa ma waaye nyalenda manena kawuono ni wan gi IEBC ka jodago nitie gi kargi ma gikawe dago ka kibiro Nyalenda mamalo be wan gi Kowino chiro maduong' mantie Nyalenda kanyo kendo wan gi hall miluongo ni Capital Hall. Kuonde gi te adwa ni rowerewa matindo mawinjowa kata kidwaro timo voter registration chop kacha joka nitie kacha chakre gokinyi nyaka godhiambo ka gin mana tijwe ma gitiyo ni girito mana jopiny mondo odhi mondo okaw kura mondo wabed kadi. Kitime ndalo 30. Kitime ndalo 30. Orumo giko dwe mwachako dwe mar ang'wen. To kata kamano ok ni korumo to podi jogo madwaro loko kura mane go kura kama chielo to sani neno ni koro gidwa biro go kura Nyalenda e kama gidake. To ni wan e Kisumu East, headquarter mar IEBC Kisumu East yudre Mamboleo e showground wa Kisumu. E kanyo gin go office gi kanyo michope mondo idhi lok kuchi mondo iket kama owinjore. Erokamano. Kabiro kari kacha ipenjo ni Nyalenda wakae to koro wadene na ta adier man kende ni koro chopo sama koro lokruok wagombe Nyalenda wan kaka rowere matindo ni to gigo moko nitie machando wa Nyalenda ka mabose chando waga minga to waneno ni be gigi wanyalo tiyo nade kaka oganda gi jogo modak Nyalenda mondo walok dongruok. Nyalenda pile pile neno wa kaka mitere kony. Karo ne jogo e komo neno nodak kuneno ka gima koro ngimagi kata yuto margi ni piny. Ni piny. Irito waga be sama gimoro osetimre marach ko kineno ka gi kony biro mana masechego. Lakini jogi wigi wil ga gi potential kata teko ma wan go gi Nyalenda. Nyalenda ka wan gi youths mang'eny kabisa. Nyalenda ka wan gi natural resources. Wan ga oche moringe Nyalenda waka magi konyo wa e weche mag pur. Nyalenda ka wan gi yudhe mar very innovative. Gin gi paro manyalo paro loso gimoro maber manyalo konyo. Kendo pachgi ni gin go mane Nyalenda waka. To ndalo mang'eny pachgi ni ok ne. Koro wadwa chiwo thuolo ne jo Nyalenda mondo pach jo Nyalenda maler manyalo konyo Kisumu County cha mondo wuog oko e lela obed exposed mondo ne. Kata kamano be nyaka wang'i kuonde mwadake. Nyalenda waka emasani piyo timeneo. Auche wagi gin ginego gikonywa lakini seche mochopo sa koth kama tiyudo ka weche bedo matek ginyowa. Kamano kanyo wabro duoge wach Nyalenda dendo maler gi manifesto mabende ikonegi kanyendo. Ka wachoko kaendi kod siasa mamalo e kaendi mana matin waneno ka ywaruok nobede kind kata pogruok e paro nobede kind mane jagoro mar ODM manendo Edwin Sifuna kod atend duond buch siasa ne mane gikire oko kane okoluonge mar mondo mi ne winji kor ka kore. Odiochieng' idi ma kawuono ODM ogolo oboke maluongo Sifuna e nyime omiye ndalo 4 mar mondo mi
ochiwo pache gimomiyo ok nyal kawo ne okang'. In kaka jal ma bende ja ODM kendo isebedo ka ineno kaka rowere ntiere kod thuolo mar mondo mi gibedie telo. Ineno ni ODM gini nowinjo bende gitimo chon koso gitime sama owinjore ka agulu osetore? Abiro wacho ni odwa pok obedo maber kuom ndalo mang'eny nyaka ne jaduong' Raila Amolo Odinga wewa. Wasebedo gi tungni maka gi kacha. To adiera ban kende mabe sani nyaka wach ni wan gi timbe ariyo e ODM. To timbe ariyo gi ng'iyo pekgi. Ng'ama pek molo wadgi. Ng'ama nigi resources motimre nade molo wadgi. Nikech jogi pok oyudo thuolo mobedo piny kwayowa kaka joma tindo mang'iyo jok madongo man mbele party mondo miwa direction. Gombowa en osebedo ni winjruok mondo otimre nade obede party mondo jopiny olu party achiel. Sani tekowa mane wan godo kaka ODM sani onge. Sani ODM ka kata Kisumo waka ODM nitie dere. Penji ni jalinda ground penji sani kiwuotho ti penji to ine side man ine linda ground koso ine linda mwananchi. Ok penji ni ine UDA koso ine, which means ni ywaruok osechakre gi odwa ka to pod odwa ka wadwa ni wadwa yware gi jok moko. Nong'ena ka koro dhi bedo matek. Odhi bedo matek kabisa. To gima timre sani ni to koro awacho mani ng'acha to osewuok kendo winjruok pok osebedo koro. Odoko mani koro party be ng'iyo ni to giluwo legal process mondo kik chieng' kabiro to Sifuna pod nyalo dhi e court wacho ni en party pok oluwo direction monego bed ni timore. Pok noluonge kata ng'ise ketho and everything. Koro sani to koro giluonge mondo koro odhi e disciplinary kacha mondo ng'ise ketho ne achiel ariyo adek. Ageno ni barua kacha be nondik ne ketho ne mondo kodhi to dhi gi defense mondo wach kata ni ma hapana kata ma o. Lakini kwa ng'iyo siasa kae be to percentage mamalo aneno ka ok odhi dhi. Odhi we moko chopo. Odhi we moko chopo. E mbele kacha. Ma nyalo biro nikech nokungo gole kapok owinji wachne. Kamano. Koso nikech winjruok process bo kosebedo maber ahinya kata kaka party osebedo ka handle wach mar Sifuna. To sani koro ka nose gole e komne mar secretary general. Koka kendi chaki luonge mondo dhi o defend himself. Kora keno dhi defend himself bedo a member koso defend himself bedo secretary general. Kech as we speak party ok recognize kaka secretary general. So the process manotim be no okolu process maber cha. All in all pod pok okethore ahinya. Pod ginyalo ng'iyo. Pod geno nitie. Kang'eyo ni nitie demands ma Sifuna dwaro. Moneno ni nonego bed ni timo. To nitie be kaka jowa mantie officials mag party masani be timre na neno. Adwa mani gikwong gidhi gibed as a team. Giwuo as a team mane gombo. Lakini kama osechopeni to aneno ka waya osejogore gi lal. To maendi miyo oyudi thuolo mar mondo mi omed yudo jokanyo many kata omed donjo moingo ODM e gwenge kima Nyanza. Kabisa. Kendo kata kiwuotho sani UDA nigi osedonjo nyaka e gwenge ma iye mano ok dwa winje wach UDA. Sani tinde kidhi tiyudo kiwero mana UDA. Nikech ji penjo ni ODM mane ma gidwa dhi. Jopiny be koro osepogore pa. Jopiny be osepogore pa. UDA be biro nwa gi gik mabeyo be. Ineno ka nitie widows program ni kacha. Ineno ka gin gi programs matindo tindo ma giloso ne rowere gi mine gi mond liete. Miyo koro gidonjo kendo gisoko wa kuonde manok onego bed ni gidonjo. Giyudo jokanyo. To ma thuolo ma wamiyo. Duto kochopo mbele ka tidhi yudo ka koro teko wacha kata mane e wakaluo waka ODM ok pek kaka no pek. Koro mano be kele piny ni to koro wach zoning manyicho osebedi ka nilieko kanyendo ni gwenge ma ODM ntiere kod ambi UDA wene. Zoning ni bende onyalo konyo. Zoning ni to kaka nene to wach mar zoning to konego bende. Wawa ji odhi orakre. Ji odhi orakre. Ji osechopo. Ng'ata kata ng'ata yiene dhi gi party motimre na. Yiero en mar japiny.
ka ODM biro bedo gi candidate maber ma jopiny owinjo, to jopiny bo timo nade? Biro miye base ni kako osenene kako tiye gweng' gi gigo mosendiko gi gigo moparo timo ne jopiny. Ng'ato biya gi ticket ne japiny mondo bed ni ema yiero ng'at motimo nade, ng'at modwaro. Kik wabed ni wabo ng'ato japiny ni mae ma party oyieronwa, mae ma nyaka watimne nade. Wakwayo ni omi jopiny thuolo. An kaka ja ODM kabiro gi manifesto na maber kendo jopiny owinja gi gigo matimo gi gigo masetimo, jopiny mondo otimre nade, mi thuolo mondo yie. Ja UDA cha bobiya gi teko ne cha gigo mosetimo ema biro timre nade, mabiro miyo japiny yiere. Ema miyo japiny yiere. Erokamano ahinya. Ka watieko kaendi wechege mag siasa mago eko ma bende omako piny Kenya. Ywaruok sani koro nitiere kind kweth ariyo, mantiere gi United Opposition mokelo kanyakla Kalonzo Musyoka, oting'o kanyindo Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, Martha Karua, Justin Muturi. Gineno ka gin jotelo ma koro gimedo choko kweth onogo kata kweth mag jotelo mar mondo mi gimed sundo godo jatend piny Kenya mar mondo mi owuogo ke apisi gi weche moko ma bende pod medo wachore gi kinde kind kweth ariyo go iko. Mbi mar piny owacho kata mar broad base ineno komedo idho koso dok piny? Anyalo wacho ni sani broad base nitie to opposition be nitie. To opposition bende ni wan go positions ariyo sani. Nitie opposition manitie one term. Nitie one term, mano United Opposition. United Opposition. Nitie opposition moro mabe biro. Defectors madhi wuok e ODM gi UDA moko. Inve inyalo dhi loso. Wan gi defectors mowuok e ODM to mawuok e UDA. Koro gibe gibro loso party mare. Kae madhi weekend opposition bro miyo broad based thuolo mondo nikech ing'eno opposition kwa sebedo mang'eny pile waneno ka wainyre ga nikech yudo ka kata yiero mokalo yudo ka government nika lakini opposition to wan gi parties mang'eny mabe dwaro koma achiel. Koro riwruok mar opposition bro miyo sirikal thuolo. But gima chaka wacho maduong' en ni kura mabiro wang'ni kata yiero mabiro wang'ni ok odhi bet mayot ahinya. Ibiro dok mane telo kaluwre gi tiji misebedo kitimo ne japiny. Wang'ni koro onge gimoro ne oti dadi kata no. Koro ma bende dwaro ni nominations kata welo otim maber. Yes. Nomination kata welo otim maber to omi japiny ng'at motimre nade? Ng'at moyombo kata ng'at ma jopiny dwaro. Nikech yiero ma wang'ni kochakre president nyaka MCA japiny dhi miyo ji telo kaluwre gi gigo misetimo ne jopiny. Higni 5 ok tin. Higni 5 en du. Higni 5 malach. To higni 5 oromo ng'iso japiny ni ng'ani nyalo tiyo wamede moro kata ng'ani ok nyal mondo dhi dala. Jopiny nigi opinions gi kaka sirikal osebedo ka tiyo. Giseneno projects ma sirikal otimre nade osekelo. Gisewinjo lek ma sirikal pod ni godo. To ka ging'iyo gigi te kech gibo kwano gik ma giseneno ka sirikal osetimo higni 5 gi komorogi to gibiro miyo sirikal thuolo mar mondo chako dhi mbele. To ka gineno karach to jopiny biro golo kendo boketo maber moloyo mantie sani. To ma dhi timre e gimoro amora. Kochakre president to wabodhi nyaka governor. Ni to governor ni resources ma osebedo kimiye e county ka kuom higni 5 otimo nade? To be gintie gik minyasiem ni magi ma wasetimo higni 5 gi. To be giromo gi pesa ma osedonjo e county no. Ka giromo adier ma ineno ka wan impress jopiny biro duoke. To ka giromo to jopiny bo timre nade? Biro gologi tiketo ng'at manyalo tiyo. Erokamano ahinya. Koro ka wadonjo kaende ward ni manendo ma Nyalenda kaendi ng'eni kaka ni wacho ni kuonde go kumongore kata slums gin gigo kuma bedo kora chieth nade mokwongo. Ka wacho kaendi kod arita kwe insecurity kuonde gi kema ji kuonde dak mongore kata slums en okenge mage miketo mar neno na arita kwe obedo kare Nyalenda. Nyalenda kata samwa wuoyeni
wasebedo gi shida mar security. Kendo arita kwe osebedo mar sama weni e kinde mag dweche adek wasewito yudhe matindo mapod nigi geno mar dongruok e gwengewa adek. Makata nyoro man kae nyoro no an gi baraza maduong' ahinya mane waluongo nyaka jo security te ACC ma area, chief ma area, jodong gweng mondo wawuoye wach security. Arita wa ok osebedo maler. Arita wa ok osebedo maler mokwongo nikech kuonde mwadake be security wa be obedo maber in terms of kata lighting. Nyalenda mudho makata kiwuotho sani tibo yudo ka nyalenda kuonde moko ok ine kata kumidhi. In my capacity kaka MCA madonjo, adwa ni wa equip nyalenda wa gi lighting motegno ma ng'ato ok nyal luor kata koa tich. Nyalenda wa ka wan gi jok matiyo gotieno makata sani gin e tich ang' iloro kata saa 7:09 to koro sama ang' odok ot te osiko bedo mana gi buok kech ndara moluwo ok ler. Ja pikipiki be kowinjo ni donjo e nyalenda gotieno to seluor ni to kuma mudho cha ang' nachope nang'o, to ka ng'asewe ang' aduog nang'o nyaka winda nyaka ndara. Koro light nyaka waket maber e community wa mondo jopiny obed gi thuolo mar accessibility. Ginyalo donjo to nyalo wuok to nyalo neno area ne maber. Mar ariyo nyaka ti gi community arms, security arms magwa. Nyaka wati gi police kendo every time nyaka wa review progress mar security area wa gi police on a monthly basis mondo wagite to kanye mantie gi tabu. Police bong'iswa ni kama chendo en kama to kwaseng'eyo shida to wang'iyo ni solution en mane. Ok wago koko, ok watimo but wayudo solution, wayudo konyruok wate ni to be wanyalo loso kama rachno. Ka nitie nyithindo machendo kata jok machendo e alwora to oseng'egi, hatua mane minyaka onegi. To nyaka be wawuo gi jonyuol wang'i ket jok machendo gi ok gin jok mabor. Gin mana nyithindo. Gina nyithindo mong'e. Gina kijendewa mabose odak e nyalenda ka. To seche moko ing'e ni nyathi ka ng'otimo gimoro tipande kawuono. Ok ikwere. Kinyo chako timre na. Mos. Ka gik matindo nyathini mu. Koro parental guidance be nyaka chaki at an early stage. Mondo nyithindwa odong ka be ng'eyo ni insecurity o gima ber to kata insecurity ni kidonje to giko en ang'o. To ber mane gi rach mare ni kanye. Nyaka wapuonjre kanyakla. Wati gi security operators. Wa ensure ni accessibility mar community wa be nitie maber. Wanyalo donjo. Kendo ndechni wa. Ndara be gima rach ka ok ber e community. Kelo insecurity. Nikech sama ndara rach to koth ochwe, osiepa kaka koth ochwe sani ni. Ikia kata kamelo pio pong'. Ndoka jonjore beriti. Kata kowuok koro ni chomo ng'wech. Ikia kumidhiye. Koro nyaka ochakre gi lighting, ochako gi road system wa. Gigi bebeyo manyalo miyo ng'ato yud kaka onyalo wuotho kata kaka onyalo dhi in case of emergency mochopo ode maber. Erokamano. Mar ariyo wang'e ni weche go mag thieth. Kane atemo ng'iyo report mag thieth, yudo ni ute thieth ma Kisumu king'iyo nyalenda joma tuo kanyo gin tuoche minyalo geng' nikech pi molil ma gitiyo godo e alwora maendi miyo giyudo tuoche go. Moko bende wito ngima nikech gionge ya thuolo mar dhi kata pesa ma ginyalo dhi thiedhore godo. En ang'o mibiro timo mar mondo mine ni pi maler obedo nyalenda e? Mokwongo ok ana nang'o madhi timo but en gik mwasechako timo. Pi en gima very important e community. Kendo pi en ngima dhano. Pi ni ema watedogo, pi ni ema wamodho, pi. Sani nyalenda wa wan gi sources mek pi. Wan gi spring water manelo maber kabisa. Kendo wan gi kiwasko. Oringo, jo kiwasko ringo gi pi e gwengewa. Koro access mar pi to ok rach ahinya wan. But the quality mar pi ni bo timre nade? Bo ber. Nikech kata seche moko kwa modhe, bimodho pi mase. Pi ting'o ga tuoche mang'eny kabisa. Kendo yudo ka affect community. Under my capacity, we really advocate for safe water for drinking a community.
Omiyo sani awacho ni gini seche moko ok nyal time gi sirikal kende, but nyaka wawuoth wayude partners moko be manyalo donjo e community mondo okonywa. An under my capacity asebiro gi partner madwa konyowa ni wanyalo yudo pi mwamodho maler. Akelo kendo atiyo gi jogo miluongo ni Basket Ministry. Ma Basket Ministry ni kelo kendo support gi chiwo ndope mag pi modho man gi filter ma chingo pigni ma nyalo geng'o tuoche moko mantie ei pi manyalo chopo makelnwa weche moko makelo diarrhea, kelo tuoche moko mamiyo isiko idhi osiptal. Ndope gi wadwa ni wachiwo gi in every household kendo wasechako chiwo gi in every household e community. Up to now sama wawuoye ni nasechiwo ndope 200 200 household. Mano mwachako godo to nikech Nyalenda wan gi 25,000 household e Nyalenda A Kenya, which means ni e Nyalenda A wan gi a population ma is about 50 to 60,000 population e iye kanyo. Koro Nyalenda duong', Nyalenda wan gi dhano, to dhano gi nyaka waritgi. Koro at the end of the project wabo ensure ni every household nigi ndo mondo piwa mar kiwascha kodonje to kimodhe amodha directly, nikech wan adier jok ma modho pi dasani Nyalenda ikwano. Gin ji matin. Ma ok wabi wacho ni wadhi ng'iewo ga pi modho. Mano to nyalo bedo matek. Nyalo bedo matek. But wanyalo chako ng'iyo kaka wanyalo loso pi modho e odwa kama ler. Koro basket ni kwa kelo to japiny bobedo no modho pi maler. Pi kiwasko cha ber. Lakini passage mobiro go mochop kacha. Seche moko iyudo ka pipe otuch kamoro. To sama pipe otuch kamoro ni sama opukre oko cha, seche moko otuche tie sewage. Which means ni pi malil riwre gi pi maler. Ka ngochope tap kama ituome cha iniwe ni modho pi maler, kari modho pi malil mano gi tuo moko berbe. Koro pigni kikele to kale ndo kacha, tibo bedo ni modho pi maler kabisa. Bila watimo sensitization ne community ni nyaka be wachwak pi mwamodho makata kapok gini ochopo ni gi sani, to make sure ni pi mimodho nyaka bed pi mochwaki maler manyalo rito ngimani kendo rito ngima nyithindo. Erokamano kodonjo e kanyo be agoni erokamano ka iseneno ni weche gi mag pi obedo maler nikech pi e ngima. E kae dikwongi weche gi mag drainage e Nyalenda pi osebedo kapong'o. Maendi en ang'o ma kata okang' misekawo kata mibiro timo mar mondo mi one ni pi karingo to ringo kuma ber mok ni ka koth chwe to chunyi chanda ni to odhi dara gi nyithindo kata ng'wang'o. Erokamano. Wach drainage ni osekelo shida e Nyalenda. Sana Nyalenda wakawanyo gi unit mabedo affected ahinya, units 2 ma are highly affected. Mano unit Madago gi unit ma Kanyakwar. Kuonde 2 gi wayudo ka sache tema koth ochwe. Kawuono mang'isi ni nitie ute manogore piny e ndalo mane pi opong'o gweng'. Nitie jok ma sani oumo mana odak e tent, kech ode cha nogore piny nikech pi. Nitie jopango modar mang'eny moweyo landlords nono, nikech e Nyalenda kacha wan gi landlords mang'eny kabisa. Kendo landlords gi emomiyo jodak ma Kisumu biro kendo miyo gi kama gijot. To gigero ka ging'e ni at the end of it odwaro pesa moro madonje mfu e dwe ka dwe mondo embo gere go anyuola ne, otere go nyathi cha skul, ong'iew go gik matin manyalo miyo gere kaka house. Lakini ka in gi dhoudi 10 to pi kaka nopong' ma ji 6 kata ji 5 odar, odi ni nigo kata $2,500 kata $3,000, iwito ji 5, ka ni yudo $30,000 e dwe, ji 5 odhi. Ing'eno kata ong'ado nus mar pesa nicha, sani yudo $15,000. Gima na $15,000 miwito cha dhi konyi cha nyaka chung'. Fee mano nyaka itiek ne nyathi cha nyaka koro chung', nikech koro ionge pesa. To ma timore nikech drainage system wa ok ber kendo ginyo ahinya. To siepa gigi te wang'iyo budget wa mar Kisumu County ka. To kisomo ga budget in every financial year, to nitie allocation maber kabisa mar make sure ni drainage system wa ka olosi kendo gin e yo makare. Makata ka koth ochwe to pi bro yudo yo moringe maber mochopi nyaka kumonego bed nochopi. An adwa wacho ni nyaka sani sirikal manitie ni nyaka ne chakre sani koro higa mar 4 drainage system gina ka gin gacha
pok olosi. Miyo ka pi obiro to pong'a kacha, which means ni nitie ng'ato machamo pesawa mar drainage. Mar drainage koro ok chop Koro ok chop ne japiny monego bed ni gichakonyo. Pesa gi dhi kanye. To every year, every ward a county nigi allocation mar development. To ka koro sani higa mar 4 dhi ka gima rum, to pok waneno ka drainages wa oyaw. To gini to kwasomo budget chat wanene ga every financial year ni nitie allocation mar drainage system. Kare pesa wa gidhi kanye. I love to ensure ni anabo ng'iyo ni pesa mochiw mar konyo japiny mar gero drainage mar japiny olosi. Mondo japiny kik bed gi wach mar dala pile pile. Japiny kik bed gi paro mar gedo. Sani nitie jok migone gi arambe. Pi nogo ute gi piny. To gima chanda ahinya ni ok wantie e giko mar Kisumu County. Niwacho ni nibo. Wan e chuny boma. Kama onego bed ni koro kobe nwa ywago weche mag flooding. To kendo wan ema wan gi chairman, our current MC is the chairman mar planning committee mar Kisumu County, which means ni gigi nonego bed ni miyo kipawa mbele nikech wan ema house jok mobiro konyo uchumi mar Kisumu County. Gipango chenro mag dongruok. To jok mabitiyo malosonwa Kisumu County odak kama waende to pod waweya mana pi hinyowa. Ta location to nitie pile. Magi nyaka wang'i ni ka location oket mar loso community drainage, to I ensure ni gige los to the latter. Kendo I ensure ni samwa loso gige wa involve the community. Ka wang'iyo kandi emergency funds gin pesa go komiketo ka masiro yudo. Sani kaka nyocha pi opong'ono bende Tent County ma Kisumu osebiro gi emergency fund kata kony moro ne joma nyocha ne pi oda. Sani gima wanene community en ka jotelo moko ng'iewo mchele gi skari gi mo moro titero ne japiny, ok rach, picha to daba. Lakini magi jok monego bed ni konyowa e timo oversight mondo kik bed ni japiny pile pile norito mondo pi ogo e ode piny mondo kelne mchele gi mo. Masa moro makoth ochwe to ng'e mana ni mchele gi mo biro. Ibo luongu e school kaka Dago Primary kata Kasagam Primary ni jopiny monango biyo yudo konyruok bang' koth kosekero nade oseketho utegi. Tapenji mchele biro gero odi to mchele ni ok en mchele minya chamo kata dwe achiel. Mana ndalo moko matin achiel ariyo to wachne oserumo kendo ichakirito chiemo moro kendo chieko chaka ma ok wadwar wach ma irito. Wadwa ni wasani wadwaro sirikal mabiro geng'o kapok otimore, ok sirikal mabiro konyo kosetimore. Wan gi thuolo mang'eny sama koth ok chwega. Magi e seche monego bed ni aochewa iyawo nikech pigi pong' nikech aochewa odinore. Ni chuodho kata lo mang'eny chuodho kata lo mang'eny otiye wi aora ma aora be koro gik moko tiye wi gi modinre ma pig chaka modhi to yudo kaka mokal koro pi kar mondo ring ka dhi mbele ringo kaduogo chien. Weche giko mag desilting go eko mag neno ni aora oyaw wang'e obedo makare ma koro biro chunu tudru gi jotelo moko mondo onyala ne kaka inyalo konye. Emomiyo kombe mora mora ok odwar ng'at madhi mos. Wadwaro gisungu wacho ni aggressive leadership. En leadership ma you always duong'o dhoudi mondo yud konyruok. Kineno ka departments mag county gi mane moriwre gini nyaka waduong' dhoudi gi te mondo wakel jogi community mondo gine gima timo mondo wabed gi jopiny e barasa mondo wabed gi solution kaka community ni to wanyalo konyo dalawa nade mondo wabed maber, wabed e alwora maber ma ok nyal hinyowa seche te ma koth ochwe. Ma desilting nyaka tim, diking nyaka tim e aochewa. Nitie resources mag from the national government, nitie resources mag from the county government. Can we be able to be a linkage between national government gi county government mondo make sure ni MP watiyo godo maber, ma MP no bobiro moneno ni adier ka hinyowa en onyalo omo mane kata onyalo omo adi e national government. To an kaka an MCA abro omo adi e county level mang'eyo mondo wageni ni to gik machando wagi be waloso gi maber. Koro dwaro telo mar collaboration, odwaro telo ma embrace kendo respect everybody's boundaries. Ni an tanyalo mana chopo ka to ng'at manyalo chopo ka ni tanya yude nade mondo embosu
osulwa kama chielo. Kwa tiyo pamoja mwatiyo kanyakla wariwo paro community members gi leaders to shida mineno wan go matine communities gi birumo kendo wabro konyore. Erokamano. Ka wadwoko ywe mokwongo, ka wadwogo dwa ng'iyane ni to wechege ko mag ECDE mago eko mantiere awards mopogore opogore, ang'eni tiyo kenge moko bende isekawo mar ng'iyo. Wadwa ng'iyo bende pur gi pith kanyo, kaeto bang'e wachako ng'iyo ni chuo thuologo eko mag tije ne rowere gi mago duto mabende isetimo kanyo, wabiro ng'iyo kanyo. Miyo janeno mar Kala TV wakawo yweyo machuoka, kaeto bang'e waduogo kaendi e tielo machielo mar chendo niendi mar orindi mar siasa, ka watuo kaendi koda migosi Royo Dawa mabende geto kom nindo mar MCA Wuoro Nogo ma Nyalenda. Isewinjo gigo eko mabende ochano mago eko mosetimo. Kamano waduogo ng'iyo mathoth, omiyo chwal ote magigo kalo kanyo ne mbui mago mag Facebook manindo Kala TV Live, X @Kala TV, kaachiel koda YouTube bende Kala TV Kenya, kanyakla koda namba marwa mar simu manindo 0782552731. Waduogo bang' kinde. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko. Hitu. Nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap mtu wangu. Hii ni yetu. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Erokamano ahinya janeno mar Kala TV kuom medo kete Kala TV chendo niendi mar orindi mar siasa tilo mogik kaende ka watwa kaende koda migosi Royo Dawa mabende geto kom nindo mar MCA Wuoro Nogo ma Nyalenda
ka isewinjo kanyendo moko kuom gigo eko bende osetimo kanyo kod moko eko bende ochano mar mondo mi otim. Ka ote magi kaendi ng'ato penjo ni to bro chung gi duond bu siasa mane manendo wabro duoko. Ng'ato bende penjo ni oyudo ka chenro kata plans ma intiere godo gin mag eko bende nyalo konyo oganda. Penjo magi go duto te ibiro duoki. Ka wachako kaendi kidi tielo ni ndi mogik wachaka idi kuda wechege mag pur gi pith. Wang'eyo ni ECDE nitiere lwet counties e Nyalenda ward nitiere kanyendo ECDs go mang'eny. Gin ang'o ma isetimo kata nyaka sani kod mago ma bende chano timo mar mondo wane ni ngima jopuonjre ECDE obedo makare, gibedo gi chiemo moromo kaachiel kod wechege mag ler mar neno ni sanitation kata ler margi obedo makare. Erokamano. Education county government omako ECD kendo ECD onego bed ni gi technical colleges, vocational training mantie alwora mano ni under county. To ECD ka kama important ahinya, ng'eni kae kuma nyathi chako godo educational background mare. Kendo kae idwaro ni nyathini obedo gi environment maber kabisa manya miyo wiye oti mondo wiye ochak, brain ne ochak develop, ochak mako gigo ma onyalo winjo kendo gibed gi thick. Ka dwaro gik mang'eny ahinya, ka dwaro environment impact maber, odwaro ni to class be ber, to gik motiyo godo sa puonj ka be nitie, to japuonj kamobete kata kombe mobete be ber, to exposure mwamiyo nyathini be nitie. Ma king'ise ni ma en swimming pool, to ng'eyo swimming pool maseneno. King'ise ni ma kama to oneno gigi to ng'egi, onyalo relate. To kata weche mag chiemo, kanye ma idware nutrition content maduong' ahinya. Kech ka chiemo ma nyathini chamo at that age onego bed ni en ma very nutritious, manyalo miyo brain development ne timre maber. Chiemo no manigi ndhadhu mamiyo ngimane bedo makare. Chiemo manigi ndhadhu mamiyo ngimane bedo makare, mamiyo onyalo obedo healthy, ok obed malnourished. Kisa mobedo malnourished to koro kata gik mitimo e skul ka ok donjne, oonge gi teko, oonge gi teko motegno monyalo timo godo gigi. Koro nyaka ng'i kama very important, kendo county government onego bed ni kawe seriously. Sani kamae aneno ka county osetemo mana keto building structure, gero klese ma bet ber, lakini klese go kata kamano ok girom. Kakao achiel mar skundwa miluongo ni St. Mark, kidhi St. Mark kacha tiyudo ka ECD wa classes gi magintie currently ok beyo kata matin. To sirikal otemo to osegero mana class adi? Achiel. To class achiel ni ok biromo nikech ng'eng'eno ni ECD kacha wan gi play group, to wan gi PP1, to wan gi PP2. To ka class achiel maber to jok moko gibo bet kanyo. Koro as a leader gima bokwongo to make sure ni environment ma nyithindwa some beyo, class nitie moromo. To kata nyithindwa mag ECD gi ok onego bed ni riwo chogi gawantie grade mamalo. Kech gin kata kaka pod gitiyo gi chochegi ok chal gi jok mosebedo madongo. Sama ng'iriwo nyathini gi ja klas 8 gidhi e cho achiel, kae bo bedo ka seche moko obo contact tuoche moko nego. Kono gibed gi safe sanitation system gi mamana margi, ma kiwuotho e skundwa gi to pod gionge godo, pod gi share the same choche gi jok madongo. Moko nego bed ni timre, ma limit nyithindo gi kendo keto gi at a risk ma ok ber. Onego bed ni choche gi bedo maber, mabedo managed maber, ma kodhi to dhi very safe kendo tieko to duogo. Magi gik manyaka wager ni in every public school, every nursery is fully equipped with learning materials, kendo the sanitation sector be gin godo maber manyalo miyo gibed gi hygiene man malo. Mar ariyo, weche mag chiemo. Weche mag chiemo ka to kapara tasechako timo.
ni sani kiwuotho e skunde wa public schools ma man Nyalenda gi to ma ok atimo kata Nyalenda e kende ma asetimo nyaka loka ma Nyalenda bi ni every school sani nigi puodho ma gin go ni kama gipidhe chiemo ma gichamo manyalo romo gi every ECD ma aketo ne jo ECD school ka school ECD nigi puothe ma giyude chiembgi ma giloso gin giwuon kendo mwakawo jopuonjegi mwatere e training ma wapuonjogi kaka ginyalo rito puothegi yo ma ginyalo ritogie maber ma ok kel tuoche kendo gigo ma ginyalo tiyogo e puodho mamiyo alot ma gigolo ni bedo maber kendo safe ne chiemo ma nyithindo gichamo kendo giyudo ka alotwa ni sani koro e skul ka skul ginyalo ng'wete juma ging'weto didek ma konyo kama duong' nikech sani ka nyithindo gidhi skul to nyaka oting' pesa moro mar lunch to dalawa mwalo kucho okwan maber ahinya yuto wa bok ber janyuol seche moko nigi nyithindo 4 e skul ka en gi nyithindo 4 to nyathi ka nyathi nyaka ting' pesa ne mar lunch kogo kwano to yudo ka pesa motiyogo matin kata en 150 ma yudo ok yot to pile 150 ni pile to nyithindo gi gotieno be pod nitie chiemo pod nitie breakfast gokinyi koro ing'eni yudo ka pek nitie ne jonyuol mang'eny ma seche moko kana wuotho e skul to yudo ka nyathi moro seche moko en odire mana e kona ne moro gi chai strungi kata gi mandas achiel mane mokowe go lany nyaka ng'odog ot to kaero mar janyuol bat nikech yuto matin ma be wanyalo duoko gine wasetemo waduoko nikech sama koro waketo puodho kae which means ni jopuonjegi nyalo ng'wedo alot ma gichamo didek e week sama alot ni ng'eny be ginyalo uso ne jopuonje mamoko ma sama oyudo no to oyude pesa matin monyalo ng'iewo godo moko nyuka to nyalo chako ng'iewo godo mafuta ma ng'itedo godo alot kendo ma osekonyo matut kendo wagombo ni koro wabo medo kaka wadhi mbele wadhi medo ni skul ka skul nyaka koro bed gi puodho maduong' ahinya ma ok pidh kata nursery kende to nyalo pidho kata nyithindo moko to mae be kama nyithindo gi be yude tiegruok mar pur kendo gichako ng'eyo ni alot ipidho kama tirite machalo kama koro iyudo ka nyithindo man malo kara alot kanyo endo ng'ato penjo ka ni kodhi in mimiyogi kodhi no endo to en mar alot kende koso gi bando be gisani kaka kuonde ma wantiere urban area koro wapuonjo gimiluongo ni urban farming urban farming en wang'iyo ni space ma wan go ni wanyalo tiyo kade nade mondo onyuol yuto maduong' koro wan gi system kata technologies moko miluongo ni cone garden vertical garden magi mwakete skunde gi yudo ka space nigi space matin lakini gik ma ginyuolo to gigolo mang'eny koro kwa timo to set up manyaka kodhi wane mwamiyogi to gisani pok wayudo puodho mwapure bando but wan gi puothe mwapure alot e skunde wagi erokamano koro inyalo dhi mbele erokamano koro wang'iyo nikech county be golo matin lakini county magolo matin ni pod ok romo koro wang'iyo ni wabro push mondo wang'i ni food distribution ma county onego bed ni golo mar nursery kata ECD cha ogole moromo to school be kwa puonjo sustainability kacha to which means sama county ogolo mare to chagi be ginyalo loso margi e puodho kacha tiyudo ka koro gini romo to duoko pek ne janyuol machuno ni nyaka gol pesa koro janyuol ok chandre ni nyaka gol pesa kendo wabo make sure ni ECD kama nyithindo bro chieme ma janyuol ok ogolo kata siling e ECDs wa ma Nyalenda erokamano ahinya kwang'iyo ka nyindo rowere yudo ni nok mag tije kata onge mag tije osebedo ka chando rowere e kuonde dago eko ma gin slums kata kuonde dago eko mongore nyaka gi sani okenge mage miketo mar biro neno ni rowere oyudo kamoro ma bende ginyalo beti ka giloso gigegi kata kotendo koda weche eko mag pur gi pith to kod mago eko misetimo nyaka gi kinde nieni. Erokamano. Rowere adier makende ni rowere waonge gi tich kendo gima nosebedo ka timre chien kacha ne osebed kitiegowa
ng'enywe seche moko ni wan wasomo mondo wayud tich mitimore nade mindikie ma ka wuoda tiye bank moro to wuoda ok onge gimotimo, iwacho ni pod ojola ka wuoda ok en japuonj, ka wuoda ok en daktari, ka wuoda to gigi seche moko wate ok wanya bedo daktari to wate ok wanya bedo lawyer, but pod wan gi tije misomo gi lwedo minyalo timo, tije kaka carpent, tije kaka welding, tije kaka pur en tich maduong' ahinya. Kendo urban farming is an income generative system. Mwasechako train yudhewa. Masani wa train yudhe. Sani kiwuotho Nyalenda tibo yudo ka yudhe nie grube. Yudhe nie grube. Kendo group ni ibo yudo ka youth nigi puodho. Youth group nigi puodho more community kanyo. Kendo wawuotho community kae wachako puonjo yudhe kaka ginyalo chako loso pesa. Sama giloso puodho matin e community, jirende koro bo chako ng'iewo alot. Ka wuok irgi kanyo. Sama ng'iewo alot no giloso pesa. Sama giloso pesa ne nitie gi yudhe manochako gi Congardens mawacho na adek. Sani kiwuotho kama gitudo ga gin Congardens 10. Mano male medongruok odonjo. Which means ni pesa moro donjo to gi invest pesa ni gimedo to gimedo go gik. Koro wadwaro puonjo yudhe tije mag lwedo e farming sector, technology kaka welding gi gimoro amora. To yudhewa wabotero e vocational training. To wasebedo ka yudhe itero vocational training to nitie gimoro achiel ma wasebedo kwa we. Wasetero yudhe vocational training to wawegi kamano. Kosede yudo tiegruok no to koro we kamano. Under my leadership adwana ensure ni wabedo gi a vocational training center within our ward. Mano number 1. Mara ariyo, vocational training center ni wanyalo timo gimiluongo ni resource mobilization. Mondo bed well equipped. Ma youth ni kosetimo skill to nitie kama koyudo order mar loso dot. To kochuno nyaka bed gi welding mamare mondo dhi olos dot ni ous. But onyalo dhi e resource center kacha to yudo welding machine man kacha. To loso dhode chaka fundi ka oseyudo customer momiye payment ne mamate. To deliver tichule. Ma miyo bedo gi kama onya yude tools mag tich. Makata youth ma opuonjre loso kombe moro maber nyalo dhi e resource center nikech nitie tools mag tich man kacha. Onyalo loso ne ng'ano kitanda machule mokaw pesa no ka. To ng'iewo gige ka mos. Iwinja maber. Sama oseng'iewo gige ka mos to koko bo yudo thuolo mar chako en kama. Yani wadwa ni wawuoth gi youth from ng'eyo tich gi kendo chako. Ni ben gi kamoro monyalo dhiega okinyi to yudo ka nitie gi tools mek tich ka. Makoro tiyo to yudo pesa. Makoro nyalo loso gire moro to uso to yudo pesa to ng'iewo gige kien mos. Koro nyaka wabed gi resource center ma is fully equipped within our ward. Kendo wabotimo yore te, wabotimo resource mobilization e kona mora mora. Mondo sirikal mamiyowa to ok wabing'iyo sirikal kende. Wan gi NGOs mang'eny e community. Wabe pod nya konyowa towards youth empowerment. Koro ne wabotiyo gi sirikal and both the non-governmental bodies. Mondo wa make sure ni we have a fully equipped resource center within Nyalenda ma yudhwa yudo skill kendo nyalo yudo kamo time gik monyalo loso mousi kapod ojipanga mos mondo chak hardware ne kata duka ne moro kende kamoro. Nyaka gi kitini nitiere ma bende isechako. Yes. Sani e Nyalenda wan gi resource center achiel kende ma wasechako manochako kendo kacha kibiro en resource center mapuonjo rowere e kar pur. Kendo Nyalenda ema nigi kama ipuonjo weche pur miluongo ni KIA. KIA ni ochung' ne Kisumu Young Agripreneurs. Kisumu Young Agripreneurs ochung' ne jopiny e weche mag tiegruok mag youth empowerment. Wapuonjo youth weche mag empowerment kaka ginyalo bedo innovative. Na ng'isi ni Nyalenda wan gi very innovative youth. Were ko mantiere kod paro mar loso. Gitiyo gi resources ma wango gi kaka plastic materials mwawito gi. Nyeloso gik maber ahinya. Inyalo loso godo kata gik moko maber midhi usi. Jitinde tiyo kata gi plastic akusi oloso godo pur.
plastic ma iyudo kod timo go decoration ma chupa mar kong'o miwito cha. Sani iyudo ka nitie yudhe manyalo wiche maber maket gik flower e wiye kendo usa en mana pesa. Koro yudhe wa gin yudhe ma wigi tiyo magi ng'eyo turn waste into value. Koro yudhe wa gidwa ma support kacha gipuonjre gigi te. Kendo kanye ma wane gi community hall miluongo ni Raila Odinga Hall mamiyo buche wa mana luora yudo kargi mag rome kendo kargi mag wacho paro mar development. Kendo kame ma wapuonjogi e gik miluongo ni learning and saving. Ni nyaka wapuonjre kungo gi hola as a community. Kungo gi hola kaendi omenda gi eki gin meki ma ichiwo ma koro iolo gichiwo negi to giduoko so okamano. Kungo gi hola ni wadwa ni wapuonjo yudhe kata grube e yo ma ginyalo bedo ni ginyalo loso pesa gi, ginyalo save, gikano pesa to gichako giolre gin owuon to giyudo interest matin e wiye kanyo to gichako kendo interest ni ka gichule bura to chieng' ma gichako gitimo sharing out to interest chako duogo ne mana jabura. Gimoro osetimre chien ka ni wan gi jogo mabiluongo ni style kata jo Masai mosebedo ka miyo minewa mohala matindo gi hola to kendo iduoko gi e interest mamalo. Kikawo kata 1,000 tiduoko gi 500 to 500 ni kiduoko to mano ni ng'eni miye mang'eny ahinya to in idong' matin. Koro e grube gi magichako kendgi ni inyalo yudo ka en gi shida to odhi okawo 5,000 to oduoko gi 10% mar 5,000 to 10% moduoko interest ni be pod oduogo yude gimoro nikech profit magiyudo kata interest magiyudo ni chako gipogre kaka jobu sama kuri pogo chicha kendo matino chako upogru mana una jo koro ugerru kiun. Koro nyaka puonj jopiny gimiluongo ni sustainability and mimiye to kendo wachako miyo linkage ni be ginyalo yudo organizations moko mabiro konyo grube gi mondo grube gi omedo dongre saidi. Sani grube wa wan gi NGOs ma wagone gi erokamano ahinya ka World Vision, wan gi Practical Actions. Ma grube mosebedo ka konyo oyudhe wa kendo grube mwakele community mondo kony community wa omigi wabed gi dongruok kiwan owuon kendo wabed ni wanyalo loso pesa. Johala kobiro to ng'eni nyaka kana bicho chamadi chama bich. Erokamano ahinya kanyo endo kochopo wechegi mag thieth kata health ngima mago eko mag oganda modaki kuonde kanyo kapok wamulo kar ngima kanyo iwuoyo mane pith e pur kaendi bende nitie chenro eko mag pith ma bende isechako Nyalenda ma bende jo rowere nyalo donje kata mosedonje? Nitie sani Nyalenda ema kidwaro seedlings midhira mag alode mag nyanya mag otungu tibira Nyalenda Western kamiluongo ni Kia Farm. Tibo yudo ka kanyo rowere nitie mang'eny ahinya kendo loso kodhi kendo kodhi gi uso ne community e nengo moyweyo. Koro wan gi research center mar puonjruok ma ng'ata madwaro kata mabor mowuok oko mar Nyalenda wa to dwa ng'eyo mang'eny e weche mag pur. Wakwayi ni ichopi e Kia Farm manitie Nyalenda matelo ne kaka director kata CEO mare kendo wapuonjo tegruok watiego yudhe gi joma dongo e yo mapur manyasani manya kelo yuto kendo nyalo kelo dongruok e community wa. Erokamano. Koro kwadonje wechegi eki mag ngima wacho ni ngima mwandu mokwongo ma ng'ato bedo godo kopogore koda mago duto ma bende biro bang'e. Gin okenge mage miseketo mar neno ni ngima oganda makanyendo bedo makare? Ngima wanyalo keto wachako ng'iyo ngima chakre mang'eny. Ngima chakre e chiemo mwachamo. Ngima maber chakore e alworawa ni chal nade. Sanitation wa chal nade. Be wan gi sanitation system maler manyalo geng'o tuoche. To kendo ngima chalo to osiptende wa to be chal nade. Bober. Bonyalo geng'o tuoche kata kaka malaria inya pim mami yath midogi mokikalo ndara kibiro town iwinji. To gik watimogi be ginyalo konyo. Koro wasebedo timo mkakati makata kawuono mwawuoyo ni watudore gi migawo mar Aga Khan Hospital makawuono jo Aga Khan ne nitie Nyalenda Kia site kacha kendo ne timo ne jopiny screening on cancer
both cervical cancer and breast cancer ne jowa mamine. Seche moko tuoche gi ber king'eyo chon. Duto gima hinyowaga en ni japiny mamwalo kacha biro mana fwenyo ka koro osechopo stage mok nyal konye ahinya. Emomiyo wawuoyo gi jogo mantie health sector madongo dongo kaka osiptende madongo kaka Aga Khan Hospital gi kuonde mamoko. Nito be ginyalo bire community piny kacha ma gikony jowa e ng'eyo chal gi sama chon. Ing'eni gintie tuoche ma kofwenyigo sama chon to thieth bedo mayot. Kendo kawuono agone jo Aga Khan fraternity gi CHVs te Manyalenda erokamano kuom tich mane gitiyo kawuono e community momiyo jo Aga Khan ochopo motimo ne minewa screening chakre okinyi nyaka odhiambo kendo lokruok obedo kendo wamor kabisa. Wagone gi erokamano ahinya. Mar ariyo en weche mag sanitation. Alwora wachalo nade kaka community? Be wan gi choche maber? Omiyo mae noseketwa paro ma kaka wan wasekawo initiative. Sani wan gi pata maduong' e Kisumo Nyalenda waka miluongo ni Fresh Life. Mane wakele community mobiro masani koro wa improve sanitation system wa chochewa. Sani kiwuotho Nyalenda tiboyudo ka cho mar Fresh Life opong'. Nyalenda alone wan gi 700 Fresh Life toilets. Wan nyaka Nyalenda B kendo wan nyaka Manyata B. Magi duto gin collaboration man waywayo mondo bi e community mondo konywa mondo wabed alwora obed maler. Chon ne wan gi choche mok beyo. Tanyalo wacho ni kaka ne Fresh Life osedonje community wa sani wa reduce open defecation by almost 50%. To nkech mane timre nikech lop wacha ok ber. An gi high water table. Ni chako kuny matin osechope pi. Kaso seche ma koth chwe bende ochako pong'. Ochako sienyre. To sama nyithindo matindo gi gin jok mokinya control ka dhi tiyo gi chochewa maricho gi. Kech pod okia gima ber inyapo kotugo gi minyaga. To ma kendo ka ochako dok to mulo godo chiemo. Tuo timre nade? Tuo chopo. Idhi tiyo gi pesa mang'eny osiptal. Koro watemo geng'o kapok ochopo. Emomiyo achaka gone Fresh Life erokamano mano winjo ywakwa modonjo Kisumu County masani koro wa improve wechewa mag sanitation maber. To kendo wachako wagoyo ne weche life health kendo chako biro gi chiemo mwachamo. Wapuonjo rowere kata jopiny ni nyaka koro wang'e ni gik mwachamo akanye. Source mar gimichamo akure. Be ichamo chiemo maler. Bing'eye kaka orite. Emomiyo wapuonjo weche mag kitchen garden system e community. Matini koro onge tiyo gi chemicals mathoth manyalo hinyo ngima. Watemo ng'iso jopiny mondo kik wati gi chemicals mang'eny ahinya. To chemicals mang'eny gi seche moko wabotiyo gi wabo consume gi nikech kuma ne chiembwa choaye ne en jaohala ahinya. Moa kata e pinjewa mamoko ka. Ting'eni ja Kisumu ma biro chamo chiemo maonge watne ma. Koro en to koro kata go yath ok ong'ini to tek no yudo pesa ne. Otieko nikech yath cha kigoye puodho bonego ni nitie ndalo motimre nade. Motieko go kicham chiemo. To ka pesa obiro ne kawuono to nogo nyoro. Ng'weda to sae gunia gicho dhi Kisumu mondo jo Kisumu bi ocham. Koro watemo advocate ni nyaka be wambe wachak practice kitchen garden e community wa. Mondo wang'e na loda ni to na go yath moro nyoro. Sani ogik sama koka nyang'wede. Ibo ng'wede masamonoge mondo wacham chiemo ma safe. Chiemo be contribute a health wa. Manyaka wang'i ahinya ka community. Mano to me an initiative mwasechako manyaka watim. Nyaka pi mimodho kaka na wasewacho be wang'iyo. Gigi tek wang'iyo to health system waber. Mogik osiptandwa. Wan go osiptal achiel Nyalenda miluongo ni Kowino Health Center. To Kowino Health Center ni ok en full equipped. Under my leadership ada wacho ni health is a basic need a community. Kendo entiere Lwet County. To gigi te ichiwo negi ga allocation monthly. All I want to do is to make sure ni atimo clear oversight. Ma osiptal ok onego bed ni the same thing itimo ne allocation every year. To onge lokruok. Wan go osiptal moseger maternity wing
for the last 10 years kaneno kama. To gina 2 rooms. To pok negi room nyaka kawuono. To wan hospital makidhi to giminya miyi en mana pain killer. Tini yedhe onge. Witieni yedhe onge. Kare wan kaka MCS man kacha oversight mane mwatimo on health sector. Mondo wa ensure ni every dispensary in every ward is fully equipped. Maka japiny odhi to yudo yath, to yudo thieth makare. To yudo gimoro modwaro at the mama kota koko bedo mana referral to the next level. Nikech koro ingo level man ka. Ka osetem gigi moko mantie winjre level marwa mar ward level otamore. Koro hospital ndiko referral to the highest hospital, the next level hospital molo mondo bodhi otimre na atem. To mwanyalo contain at the ward level, we have to make sure ni our hospital is fully equipped. It is a big challenge ni hospital koso yath. Japiny odhi mondo konye to ma is a public work mobedo funded man gi pesa man gi allocation on every year ni yath onego bed ni bedo kach. Nyaka wang'ini to yedhe gidhi kanye. Ero kamano ka pok itieko kanyo mar thieth wachno endo mar SHA. Bende SHA tiyo maber kata joge ni mawuok Nyalenda bende osedonjo. SHA tabo nyiso jopiny ni SHA nikech sani mano is the health insurance mar sirikal maniti. Waonge gi machielo. SHA no ema nitie. Koro jopiny te nyaka kaw SHA. Gwadonje SHA. Challenges mantie SHA sani en management. Management to is something with good leadership inyalo los. Emomiyo japiny be nyaka make sure ni they choose the good leaders in the next coming election. Mondo ka in gi MP to en MP mabo question the leadership mar SHA. Mondo mini service delivery ochopo maber. Nikech japiny onego bed ni ka in gi SHA michulo every month. To kata idhi mane district hospital kucho to onego bed ni kwayi pesa mar dhi ng'iewo yath kamoro. Nikech SHA dhi timre nade? Dhi chulo. To ki contribute every month to onego bed ni SHA no timre nade tiyo. Seche moko gima lit ka ng'ato wacho ni no dhi hospital lakini SHA ok timre nade? Ok ti. Koro management mar SHA be nyaka timnegi athara investigation, athara auditing mondo wang'e ni to resources mag SHA dhi kanye nikech ji jopiny to nie SHA kendo contribute. To wechego mag thieth pod ok ginyal. Ang'o matimore? Ka en management inyalo lok management mondo kel management manyalo tiyo mondo service delivery odonj ne japiny mantie mwalo kacha. Ero kamano. Penjo moro no penj ka nitie dhi chung' gi duond buch siasa mane? Penjo no gisani wang'iyo tich ne japiny. Kogik sama koro wabo chung' wayiero party mwabo tiyogo to wabo wacho maber ni kae mwachomo ka. To kata gisani pod warito ni odwa bede noda. Marindo no penj kanyo kod Derrick Lobo wuok e ward ma Nyalenda machielo kaendi bende no penjo machielo kaendi ni to ni onono ka in jatelo maber moikore mar mondo mi okony jopiny to kwayo ni ahi maber kanyendo mar bede Dennis Ogoro wacho ni to kwayo ni ahi maber mar mondo mi odhi. Nitiere wach ma pod idong' godo kapok ami thuolo mar mondo mi iwuo gi jo Nyalenda. Ero kamano. Wach ma pod odong' godo en mana ni gisani to wakwayo jotelo matiyo mapod nitie sirikal mapod nie sani mondo the few time mapod gin go ni gi make sure ni they do service delivery ne jopiny. Dongruok ochopo ne jopiny mondik ka mondo jopiny nitie gik ma ok onego bed ni sani jopiny pod ywak. Wan gi basic needs ma waneno ga kitimo negi allocation bill, road ndara maber, hospital maber mana ka nwawuocha, education system maber mana ka wacha. Gigi gin gi thuolo mar timo gi ne jopiny. Wakwayo ni giti wawe siasa mang'eny. Ne ng'at manie ofis sani ok en sa siasa. Sani en sa tich. Tim tiji mondo tich ma itimono mondo ibiya gi ugodo kochopo sa siasa. Ero kamano. King'iyo kamera niendi ne jo Nyalenda e wuod duto mabende ne nigi e kinde niendi wach minyalo nyisogi ka wachomo yiero ma higa manyien.
Erokamano ne joga ma Jonyalenda ema nena kawuono. Wach manyalo wacho kawuono en mokwongo. Number 1 kaka nwachako ni okaw kura. Kendo wachopuru e stations kuonde te mikawe kura. Ka in gi nyathi mochopo jahiga 18 to ng'ise mondo okaw kura. Kata ilo matek mondo make sure ni nyathini obedo gi kura. Nikech kuchni ema dhi loko ngimani e sirikal mabiro. Kura mibogoyo maber ema bomiyo ibedo gi telo maber. Mar ariyo adawacho ni piny ni wan kaka Royo Dawa kata an kaka Royo Dawa gi team na wasebedo Nyalenda ka kendo wasebedo kwatiyo Nyalenda ka. To gi sani waneno ni kendo wadwa ni wati moloyo kaka wasebedo wati. To wadwa ni wati e county assembly ma Kisumu County mondo make sure ni resources moketi monego bed ni konyo japiny ma at the ward level ochopo. Wadwaro ni wabong'iyo wabedo gi oversight maber, representation maber, gi mobilization of resources motegno mondo make sure ni our community benefits a county government. County government sani koro wadhi in the next kwatieko higa mar 5 ni koro wasebedo gi sirikende 3. To wang'iyane ni sirikende 3 ma wantiere ni mwasebede ni be nitie lokruok nikech sirikende 3 gi wasebedo kichiwo allocation in every year. Nyalenda wakende every ward Kisumu County ka every year wasebedo imiyo allocation mok tin ne million 40. Manendo Nyalenda to ward kamora mora be allocation ni be wachal gi pesa ma wantiere mosedonjo. For example, wadwa ni wang'i matut ni kaka wan Nyalenda chakre kata higni 4 mokalo wasebedo ni wase receive 200 million. Be wachal gi 200 million. Koro miyo wang'ni nyaka wang'i matut ahinya e telo mabiro. Wang'iyo service delivery. Wang'iyo gimiluongo ni politics of development. Be wanyalo bedo gi siasa mar gerruok, ok siasa mar anjao, ok siasa mar dhao, ok siasa mar yanyruok. Mago duto sani wadwa ni waket kando. Ng'at mobiro yanyruok ne siasa, mano is not a good leader. Wadwaro sani ni jatelo mobiro en ni jatelo ni an asetimo ma. To kimiyo opportunity tabo timo machielo kama. An kaka Royo Dawa biro mbele nikech an asetimo ma. Asekelo weche mag sanitation e community. Masani wanyalo bedo gi choche maber. Weche mag pi maler mwanyalo tiyo e community be waluwo kendo wasechako timo. Weche mag education under ECD level wantiere kendo sani watimo feeding program e community e skunde ma Nyalenda. Weche mag youth empowerment watimo kendo wan gi resource center e Nyalenda ma is privately owned, not with government. Ma is contributing to the community development through training, make youth, through empowerment, through resource mobilization, through keto team people into groups. Manyalo miyo gigerre gibed gi paro makelo dongruok. Through encouraging youth mondo bed innovative enough. Mondo mi weche gik ma waste mwaneno kaka waste ka okelnwa pesa. Sani anyalo ng'isi ni Nyalenda matimo the biggest project ma life changing project in the entire nation kendo kata Africa ka watin ahinya. Ni we are converting human waste into biofertilizer. Ni gigo mwaneno kaka waste mosebedo ka hinyowa madhi e nam to kenego nyaka rechwa minyaga mosebedo ka ok beyo kendo hinyowa kelo tuoche ka. Iloke yudhe ma Nyalenda obedo kanyakla mobiro gi paro ni gini to wanyalo time nade. Kibiro kia kachi boyudo ka watimo trial kendo watimo research mar ni to waste wagi be wanyalo loke into something manyalo kelo pesa. Iwinjo gik makama. Koro magi e paro mwadwaro ni wabedo godo mondo wager e ngima mondo wachop Singapore. Nongiwinjo ni wadhi Singapore. Singapore en a country ma is really innovative. Kendo en country ma weche mag pur ong'iyo kabisa kendo weche mag youth empowerment ong'iyo. To wabo mana chalo gi Singapore. Kwa empower youth wa. Kwa bedo gi environment maber. Kwa miyo youth wa environment ma ginyalo time gimodwar.
ka security obet maber, ka education system wa botimore obedo maber, to kendo ka health system wa beber. Magi e gik mwadwaro ni abiro bedo abede mbele kendo atiyo gi jopiny kanyakla mondo wabed gi paro, kech pacha kendo ok bitiyo but pach japiny ber moloyo gimoro amora. Wabo make sure ni as a community we work together, wabedo gi pachwa gi twang'iyo ni pachwa gi wanyalo chopo godo kanye, to dhoudi mage mwanyalo duong' mondo konyruok obinwa kende. Nasewacho ni wabo tiyo gi sirikal kendo gi non-governmental organization miluongo ni NGOs mondo dongruok obede Nyalenda A, mondo Nyalenda A bowinje maber e yiero mabiro. Erokamano ahinya Royo Dawa Kanyendo mobende notwa godo odiochieng'ni endi ma kawuono ka in bende kaka janeno mar Kala TV. In bende agoni erokamano mathoth kuom ne bedo koda kochakore machiegni pacho saa achiel nyend weche saa adek kaachiel koda chenro ni endi mar orindi mar siasa mabiro ni tich ang'wen ka tich ang'wen. Agoni erokamano mathoth. Royo Dawa mok bibedo odiochieng' mokwongo, pod wabiro medo romo kanyendo ka wamedo twag jopiny ewi chenro go mag dongruok kaachiel koda siasa. Geno ni chieng' machielo wabiro chako waromo kendo ka janeno mar Kala TV. Erokamano kuom ne kete Kala TV oriti odiochieng' endi ma kawuono. Nyinga Joash Odhiambo Mitula. Erokamano.